Weche mag siasa ni duond bura mar UDA kawuono lero ikruok margi ne yiero mar jokanyo e kor gwenge. Yiero magikoni biro timore tarik 12 mar dwe ni. Giwacho ni giseromo kod jogo mosechwalo nyingegi ne dwaro mar chung' mondo gilar kombe mopogore opogore e telo mar duond bura mar UDA. Ikwayo jogo mageto chung' to pok ondikore mondo mi ochwal nyingegi e yor mbui mar UDA. Gibiro lando nyinge jogo mosechwalo kwayo mar laro kombego kapok tarik 12 mar dwe ni ochopo. The board also agreed to undertake comprehensive members sensitization meetings in the counties where elections will be held to ensure party members are well briefed on the election process. The sensitization messages will also be amplified in the party's social media platforms as well as heightened activities in the mainstream media. Those seeking party positions are encouraged to continue registering their interests in their positions of choice through the party's portal. The deadline for registration for the Phase 1 election remains 12 April 2024. This deadline is to ensure that there is sufficient time to organize logistical and administrative measures in good time.